Kosure ni mine mawuok e kaunti ma Busia koro ni kod geno mathoth mar medo gerore kokalo e chenro mar pith mag gwen ka gitiyo kod lony manyasani. Ma en kidieny mar ariyo mar chenro makama matend kaunti ma Busia ochiwo e sir mar nyithi gwen ne minego mondo okonygi e chako chenro mar pith gwen e gwengego. Chenro ni mar pith mar gwen mane ochaki higa mokalo sekelo geno e pith mar gwen e kaunti ma Busia. Chenro maneno manikare kod jodak makoni kaluwore kod kitgi mar pith mar gwen manyadala. Ma chenro ma igeno ni biro kelo ber ahinya to ne joma mine modak e gwenge makoni makoro neno ma oyudo thuolo makare mar gerore e weche uchumi. To involve our kina mama katika mradi huu, tunaamini kwamba wanaweza kutumia mapato ambayo wanapata hasa kujenga familia yote kwa jumla. Kaluwore kod moko kuom mine ma osechako pith ni mar gwen, giwacho ni chenro ni osekonyogi e yudo omenda kendo geng'o gwandruok mag udi e keny magi. Tunauza, tunaleta zingine na tunafurahia maana zimetuwezesha. Tumeweza kuweka pesa katika mifuko yetu kama wamama, tunafurahia. Saizi hatufuatilii wazee kwamba mwanafunzi amefukuzwa pesa kiasi kwa shule. Hatufuatilii wazee sana, hizi faranga zinatusaidia. Hii mradi vile unaona ni wamama wengi vile tumefunzwa na Kelcop, hao ndio householders. Unajua sisi wazee tunapata chakula kiko mezani. Kama nutrition wamama ndio wanafanya. Ni sisi ndio vichwa ndio, lakini householders ni wamama. Ndio pozo na wana wamama ni wengi. Jalupa pisa maduong' mar bad migao mar pur e kaunti ma Busia Alfred Makoha wacho ni tend kaunti ni geto gero kembe mabiro konyo medo ndhadhu e weche pur mondo kony jopith makamago e yudo omenda mabup. Katika kila sub county na ward kutakuwa na organization ya wakulima ambayo itakuwa inafanya mambo ya value addition, kuleta kuku pamoja na kuadd value through processing, hata kufanya packing waweze kuuza hata kwa supermarket na pia masoko ya nje. Cynthia Onyango, Ramogi TV.